oko nitiere ma kata documentation onge to jawala dwaro pesa ne. Machielo madang' awach en ni kata de bed ni wachulo pending bills mag omenda manosekalo. Onego bed ni kaka wan jotelo mag sirikande wa mag gwenge watim matek ahinya mondo wa make sure ni the current omenda ma wantiere masani gi kata manyien manyoye mokalo kata mambele mabiro gi waonge kendo koro gi gope. Ni sama bed ni ka di bed ni wabedo gi gowi kolor omenda to bed mana gowi mar ni pesa no deko biro to ok ni en gowi ma ni ne wagoyo budget man malo koro pesa ok dhi romo. Ma wang'eyo maber ni ka pesa biro nikech ang'eyo chandruok mabedo ga e yor requisitions kendo samoro pesa budho. Ma samoro omenda rumo to pesa mar omenda no ne ok okel te miyo pending bills bedo. To mago gin pending bills makata ko bedo tinyalo ngiso kata ja ohala ni pesa ni to nonego wachuli to pesa odeko to une window mana kaka ne wacho automation cha. Ja ohala bende nyalo dhi modonje system monne ni pesa nani to kata odeko to wane joma noketwa oriedwa maka pesa biro to wadhi do pesa wa. Mano miyo ja ohala bedo kod kwe kendo ng'eyo ni bro chule pesa ne. Koro challenges mag pending bills kata mag timo ohala mag counties moko wanyalo keto ne county governments to moko bende gin factors ma are way beyond county governments. Koro kikwa beda ahinya ni waseyo sirikande wa magwenge ahinya to waweyo moko wang'iyo ni nitiere other factors, external factors ma are way beyond the control of governors kata maga jok moketi sirikande magwenge go mondo tim. Neo awinjo kiwacho ni onego beni watimo ni county assemblies bendo onego tim gimiluongo ni olos chike matemo nyayo weche geng'o weche mag mibadhi e counties to dang'is jawadwa ni nitiere chike already wan gi chike mag Public Officers Ethics Act, wan gi chike mag EACC, anti-money laundering and the rest manitiere ma en gima lack en mana implementation chike wan go gima lack en mana goodwill mar yudo ng'ata achiel mondo tere mbele ka jo EACC no and then ka in gi evidence ni adiri otimo gima kamano to ikawo ne atua lakini bende ok inyal dhi wacho ni naneno ka Mollyne otimo mibadhi tionge gi evidence onge gimi kuminyalo tere nikech evidence nyaka iter nikech ng'ama allege ni nitiere corruption the burden of proof lies gi ng'ama watimo allegation no mondo chiw evidence ni ng'ama kama nokwaya asoya kata otimo mibadhi e yore mag miya tich mar ohala ni. Ero kamano ya CPA Mollyne ilere yo makare to penjo maduong' mantie ka ni japiny mane ma oikore mar dhi chwalo neno ni bende gintiere gi ting' no mar gin gi ting' adi man gi chir mar ka okang' machalo kamano aduogo iri kan wakawo wach mogik mano bang' winjo wach kuom Kevin Osido kaachiel koda ka Felix Oko